gi yot moro e chunywa kaka jatelo koyie to kony chunywa. Erokamano ahinya. Ng'eni nokelo buok mopogore opogore to korka kori Okoth Ong'ayo. Lal ne chalo nade odiochieng' manyoro? Ng'eni kinde mane mach ochako kar sadi kama maling'ling maponono in go. An kaka Okoth Ong'ayo matimo ala Toyi en ni mach manowang'o chiro nobwoga nikech kang'iyo gi ndalo ma chiro segabede ka wang' kata 2019 nowang', 2007 nowang', but manyoro nodwa bwogowa sana. Nang'o? Kane wawuok e chiro Saturday, ng'ato ka ng'ato noloro tije bodhi ot. To wan kod security marito Toyi market gotieno. Onge kata Masai achiel manogo sim ne trader mora mora ni chiro chako wang' wabi wares kwa nyalo reso. Department mar fire ma Nairobi City County ne watemo go simbe gi administration mar chiro nok wayudogi. Koro gini nokelo buok kuomwa ni jo fire gi obiro late ka already Mach osewang'o nus mar chiro. Masai marito chiro kila line onge mno communicate kata achiel gi administration mar chiro kata gi leaders makibra machalo DCC machalo chiefs. Omiyo wan kaka traders wa chunywa late ni Mach musiko wang'o Toyi nitie wach more iye. To kadipo ne wan Toyi kacha illegally, wantie kanye tok chik, to onego chike mogolwa. Okonego beni isiki wang'owa mondo wawuog Toyi market. Case ni e court mar law. Wang'eyo nitie joma claim ni law ma Toyi en margi kaka iwinjo jakom wacho. To wan wang'eyo